iluonge ni level 4. A level 4 laboratory, very complicated and comprehensive. Most of the time ginga KEMRI, CDC. Okay? Koro boda kacha gimitimo iwaluongo ni screening. Tene wang'iyo ni to be in gi ranyisi ma close to mawacho ka. So in the event ni mari wuok so purely. Mane gino miyo kata mana jama mar notho Uganda jang. Ingeni ne biro gi wich bar, biro gi wich maore, itimo ne test, tim malaria we, manonge, tim mawe, itemo typhoid, tim mango ulcers onge. Koro bange no tere gimiluongo ni Uganda National Reference Laboratory. Chieng tarik 19 cha. Kanye kama noyude. That is the laboratory ma level 4. Kenya ka wan gi National Reference Laboratory bende. Mantie Kenyatta. And KEMRI bende. Koro KEMRI is ngeni wan gi KEMRI is a number of them for Kenya. That's why I'm saying health ma Kenya is a little higher. Koro wan gi KEMRI Nairobi, Kilifi, Kisumu, Mago, you can test it there. Right. I don't know kan tie gimoro mapokado. Mano koro wawinjo kata mne yo makare. Makoro pima en rapid kata mna kitime boda kacha en rapid koso duogo bang thuolo maromo na. Screening ni does not involve golo sample. En ng'iyo ranyisi. Ineno. En koro time ma wiye. En ng'iyo ranyisi. Koro ka in gi ranyisi manyiso ni gini to. Kaka koro cases ineno cases moko mwawacho ni 36 ka. Only 18 were confirmed from laboratory. 18 mamoko are called suspected. Tiene ni ginyiso ranyisi machalgi to duoko to pok oduogo. Ichich. Yeah, ichich. To ji 23 mosethoka. Only 5 were confirmed. Makoro kata mna buoko mara ni kana samitim kata mna screening ranyisi kata mna making iyo kata mna kitimo screening. The debate ni moko nyalo kata mna kadho e pacho kae. Ma e penjo maduong' nikech kitime wiye. No. Samoro kama kaka ni wacho ndalo 20 kod achiel pokoro mar mondo mikata mna ranyisi wuogi. Exactly. That is why we must keep the community surveillance. Nikech ng'ato kalo donge dhi nyiepo Uganda kawuono. Maybe ne dhi Mubende. Wuondri ni romo gi ng'ato donge. You've not spent a night. It is still the first day. Koro ibiro and second day. Immunity ni ber onge ranyisi. Donge kalo donge donje. Ichopo Nairobi, itieko 3 days, ichako wich bar. Koro ichako ni wadhi health center ni. Ma nyaka beni mosquito no kayayo. Kamano kama. Ingeni by the 7th day ranyisi ko kanyisre jok mo handle liseche gote. Those are suspects. Yeah. Makoro nego bedni wabeda kisha nyako Ramogi jong mana kaka iwinjo puonj mabende daktari pod medo dhi godo nyime. Daktari nikech seche bende dhi mapiyo wiwa kik wil kata mna gi sirikande mag gwenge. Ahinya wang'e ne county machiegni gi tong'. Wantiere county ma Busia motelne gi kod governor Polo Tuoma. Governor Polo Tuoma bende nenjo kacho ni koro sirikande biro temo matek kar nyalo mare. Mar neno ni gintiere gi holding rooms. Maka pono no yude gi ranyisi tiketi kacha. Akeni mano bondo romo koso tim nade. Adwa wacho wach moro. And aparo ni maybe governor nabe winja. Ang'e ni sani en Siala. Governor Gladys Wanga. A very hard working governor. Isachako go campaign. Ber. Governor tiyo matek. Mondo mi wabed gi full administration mar health mag counties. Giket ministers. Nikech Busia onge minister. Okay, ministers machon ntie. Mag thieth. Yeah. But Kisumu be kamano, Homa Bay be kamano, Migori be kamano. In fact, the whole Kenya, I don't know, pokna winjo governor Mose Yero cabinet ne. Donche matiyo gi machon kana nyongo dong tiyo na gi meke machon. No, poko declare ni enoko koloki. But ingeni seche ma kata mana Homa Bay onge ng'ama oseloko ng'ato. Kata mana piny Kenya pod wan gi jatend migepe pok winjo ka jatend piny Kenya owacho de koro magi pod gidhi nyime gi tije. Pod gidhi nyime but chuny ma gitiyo godo en chuny man gi parruok. Ita adhi bedo kosa onge. Kaka sani in iwinjo Matiang'i. To ng'ama oseket ni kar Matiang'i onge, he is still the minister. The same way in the counties. Seche ma wan gi emergencies kama obero wabed gi gaps on coordination, kata administration, kata in management. Ministers ahead mag county health management teams. You know, CHMTs.
Omiyo seche ma in gi ng'at mwaluongo ni executive head of a team, then they have high authority, more authority, because they are the eyes of the governor, and they really look upon ensuring ni governor jiotimo kaka governor nitie gi manifesto ne. Koro ana nyalo mana just chiwo an advisory ne seche ma kamagi ok owinjo wabed gi gap, ok owinjo wabed gi one member of a team machunye pod ka koro machon go chuny gi pod gikia ni gibin gine koso ginoko. Koro kopo ni wanyalo harakisha ma to ne nyalo miyo counties mijingo zaidi mondo ket those cheer those structures mo wawacho ka. Ultimately, with the executive minister, things would not be the same. Yes. Awinji makare. Bende wantiere gi governor mano ma Trans Nzoia mongere kaka George Natembea. George Natembea kata kamano wacho ni gintiere gi ikruok. To ikruok mentiere godo wacho ni ringre motho. Wantiere bende wangeni wantiere gi oganda magwa modak ramna piny Uganda. Samoro ramna ka wan familia anyuola margi tho ka gitiere pachoka, ka gikele pachoka. Wacho ni ringre duto tema bende igolo ramna e piny libamba. Mano mar Uganda. Wacho ni kuonde kano ringre ahinya kaunti ma Trans Nzoia ok odwar mar mondo mikoro oket ringre mawuok e piny mar libamba mar Uganda. Akende bende ka ng'ato otho. Mana kaka midhusi mar corona. Ebola ni bende pod body contact. Yeah, true. Last Thursday kane wantieka ne wawacho one way of avoiding yudo gini ni ok wabed machiegni ahinya gi ng'at ma wa suspect no to gi Ebola. Nikech en ng'eno opogore gi corona. Yudo corona from a person who has died from corona is much less faster than ngamotho ge Ebola. In other words, awacho niya, the risk mar yudo tuo from a person motho gi corona gi Ebola, mar Ebola cha yudo yot moloyo corona. Why? Nikech Ebola, the corona, and respiratory disease. Respiratory yani ngwech. Iyude igame yamo. To ma tigamo from body products. Don't you getting amotho? Kata poko mule. So just because of what is happening in the system, like bacteria is working, even if someone is dead, bacteria is still alive. You know, ko golo buoyo, golo thinyo, ite gini chwer, things like that. And then gimanya wangeni a virus ok to del kata ringruok mapod nigi gima ng'ich. Onyalo bedo kanyo kata mana wanie. Yes, nikech pod ong'ich. Kama ok bi yude virus machal kaka Ebola kata corona en the dry bone. Kata kikawo the body te dhi tuoyo kaka manwa winjo mar Kenyatta. Mane ka you are sure. But so long as nitiere some aspects of blood, nyako bedi kam ke ngeni gigi viral diseases gine remo ga viral blood products. Mano winji makara nikech koro sama yo wangwa. Blood cells, let me put it right. Yeah, blood cells. Yes. In kaka jalonya, molonye weche mag thieth. Somo bende isomo, iseyudo nyaka koro in ngire sani. Iparo ni sirikande mag gwenge, county governments, nego bed ni gitimango nikech at least piny owacho mapacho ka odiche maka wuon waneno romo mabende gintiere godo. Samoro wan gi yangonwa kaka gintiere gi ikruok makare. Sirikande mag gwenge, nego bed ni timango. Correct. Anwani kaber ta gombo mondo akwa governors wa maber mano wa miyo kura gimbe gitim gima national government otimo giluongi miluongo ni stakeholders meeting. Last time nanyiso natemo advice mondo each governor form kato activate because they are already there, those teams. But remember, ministers were part of them, and I've just mentioned name ministers. Chungi moko chungi parre, kejgi kiani eni ekara enoko. But committee miluongo ni County Emergency and Response Committee. Governors
or activate gi mamigi responsibility. Mano number 1. Number 2, governors uluong stakeholders meeting mondo jiwu about corona. Like media houses ma local go. Jofwambo mantiere kuonde go. Opinion leaders mag korugwenge. MCAs. These are the avenues maji yurogo information. Kaka koro sani dong wan ka. But inyalo yudo ni nitie joma watch TV sani, to nitie joma bende nie tich ok nyal watch donge. To gibe they still need information. Koro mondo migino timre, tiani why we must use all avenues mondo we reach out to people. That stakeholder meeting should have been done. Yes, it should have been done with majorly worry about Ebola, not other issues. Tepende wach machielo mabendo kwa nyalo wuoyo mokwatie go. Ahinya arita kapo nono ni intiere gosiepni samoro watni samoro anyuondi mantiere kana gi tuo mar Ebola nikech wakekra ni piny Kenya to pok oyudore to nyalo mana muoch kata mana sasa wanno kata mana kaka midusi mar corona notimore. Yes. Caregiving nego bedni chal nade arita mag ngat mantiere gi Ebola. Very good. Number GL any samora morama was a case kaka from the screening, kaka from the report. This person must be removed from the community. Must be removed from Karemo Dake. Kitere environment maro hospital. And again you kai kama Ebola pogurego dogi corona. Corona inyalo kano jidala. But Ebola kangato se nyiso ranyisi machal, ni mass suspected. Okobeda isolated dala, home based care. No. We don't advise that. One advice ni ngama kamano immediately itere isolation center, hospital based isolation center. And now actually corona. Tomanaka subtal no negi isolation. Not really. Also, we already have in Kenya here during corona. Now we have facilities marked specifically for isolation. What you could give for isolating corona. So that is the place. And oko advice mondo they lost kamoro sane ni kanye mokori ni keto ni mae kamodo kede jo Ebola. Ebola is a very serious issue. Koro kama nwa loso mar corona cha mache makoro wa activate to ngawo jok man gi signs over keto kanyo. To jolony bende mana rita mana gichiwo kata mana mane chiwo ne gi diere mag corona to bende kik wiwa wili pod wan ke corona e mana bedni imiyo. Exactly, yes. True. Corona pontiere in fact kata mana Homa Bay sane kede to kibe yudo ka wabeda wakichre kabisa. But mana kaka kamora mora ji odok piny. Koro the truth eni nyaka wangeni ngato ka ngato nigi the right information mar ng'eyo ni corona pod nitie. Number 1, preventive measures ka yore migeng'o go corona ka kik wawe watema and then yore koro mag geng'o Ebola bende nitiere. Let me tell you, Jill, kopo ni yudo corona te yudo Ebola omeri dhi dala irumo otiki ground. Ero kama na inya daktari wach ni mogik samoro wach mabende nokwa mulo made bende diher mar mondo mi joka nyanam onagi mane na wasani ongi kwatieko chenro. Agombo chako gi sirkal mondi. Many a times department miluongo ni medical laboratory services poko mi gimoluongo ni priority in our budget circles my government, and I'm talking about national. The reason why ngacha North Uganda and there was no nearby laboratory with capacity mondo test mara gino yuare nyaka the 8th day koka pare ngamidwa gol village idwa gol sample ne koka test kamoro malaria typhoid nini hizo koka bange ni gini wadwa the test CDC Nairobi kata Kemri Nairobi. It takes long.
In other words, gimate mowacho ni for this country to give quality health, two issues, very primary but ignored. One, prevention. Community health system must be priority in this country. Mondo ji odag kagi own their own health. And you can only do it through community health system. Number two, diagnostic interventions. For a long time, Jill, people are dying of even cancer. Why? One man is screening, cancer screening. Screening now. But we need properly structured and equipped laboratory facilities. Because our joke in Anuoyo, Jill, ne katamana malaria, ki misdiagnose, negi. Yes, because we have not invested in lab. It is time for Kenya to take medical laboratory services where it should. And all, you know, I was in Israel recently for my postdoctoral course. I can tell you, Israel is one of the most developed in health systems. To oginyale yudo hospital ma ogerni en hospital niti chiwe primary health care without diagnosis. No. What are you going to treat? Sani wawach mana ni wantiere gi sirikal manyien mabende okano donje telo we koro warit singo mabende na gintiere godo ahinya modo koro ka weche mag thieth. Ageno ni gibiro bero weche mag thieth mana kaka manifesto margi nitiere. To ki yiena monda ase wuo gi sirikal awach ne jopiny. Wach na mogik. Akwayo ni mondo ng'ato ka ng'ato oyie mondo ng'e ni sirikal nigi responsibility of taking care of us. Yes, but we have a higher responsibility and a call mondo we own our health. In other words, ki winjo kituo, ki winjo ka indesign, ki bede ot kacha. Number 2, let us ensure ni ng'ato ka ng'ato nigi NHIF. Because NHIF will allow every person anytime to walk into accredited facility. And Sani Kenya is in the move to accredit all facilities. Yes. Koro in there. In be ongeni kata ID ok dwar. En mana fingerprint too. Koro NHIF wakao we own our own health, and then we will be good stakeholders. What we want is social accountability. Tenene sirkal timo margi, jopiny be timo margi. Kuro mediere maber, bwana gik moko losore. Erokamano. Erokamano inya daktari. Agoni erokamano kuom chopo twak okinyi makawuono. Kata ka boni imola Thika, bende ja Thika bende biro mana mosoge. Kene Thika untiere gi romo mane? Thika wantiere gi romo mag bero yore mag thieth. We are going to look at quality of healthcare in this country. At the community level. Angoma wanyalo timo mondo piny kacha ja piny oyud thieth makare, ok mana thieth makare mowinjore. Daktari agoni erokamano ahinya. Nyakorom ga jwang'in bende agoni erokamano. Mano nangire Ottoman Adel, daktari mabende olony e tuoche mabende ikelo kod kute. Dhongere iluongo gi ni virologist. Gitine pachoka kata kamano erokamano ahinya kuom tich mabende utimo. Kok manyakorom ga jwang' mana kaka daktari oketo. Okumba mar thieth en gima ber. Ahinya mano mar piny owacho, jomoko awinjo kaka luonge gi ni NIF. Kata kamano iluonge ni NHIF. Okumba mar thieth makamano mana kaka daktari wacho nyalo konyi ahinya kotenre kod weche mag thieth, nikech ute mag piny owacho, mago osiptende mag piny owacho thothgi tiyo kod okumba mag thieth makamano, kata mana mago mag ji giwegi. Kok manero kumana ahinya neno ote magi moko kuom bende wacho ni umora ahinya gi puonj mar odiochieng' makawuono. TV mar Ramogi wan ka mar kelo lokruok gi dongruok e ngimani kotenre kod chenro mopogore opogore. Kata kamano gikanyo bende makelo wae giko mar twak makamano chenro makama nochakre sa 12 mar okinyi. Ne wan gi jowete wa mano Cleophas Luoch, Joyce Oduor, jogo picha duto te, director mar Obado bende wago erokamano ahinya. Kiny bedo odiochieng' Ruoth Nyasaye koteloni, an bende otelona. Warom odiochieng' makiny gokinyi chakre sa 12 mar okinyi. Kokamano ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw. Thank you.
Nyasaye matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Tich adek ka tich adek e twak mar buch jopiny. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wakelo ni matut kuom gigo ma otudore kod dongruok mag oganda. Jowa ok thor lao ohala chik. Twak maywayo jotelo mowuok e kidienje ma opogore opogore. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV.